samoro do chako gi achude chenro mage bende mana kwata kama nang'iyo chenro ma bende intiere godo ahinya e fuongo nengo mar gik moko chumi pacho ka bende osebedo moridore. Sharon nitiere gima kisungu luongo ni miluongo ga ni manifesto mano ne timo mano ndik pincha. To nitie gima kisungu koro luongo ni the reality. Kidonjo ibedo ker kaka neno bedo ker cha. E polisi koro kochope sirikal mochamo moketo piny ni to obiro to oromo gi jotend sirikal mamoko ma iluongo ni policies. Koro ngiso joka ni manifesto mara ne wawacho no duoko bech chiemo piny don kamano. To king'eni ok duoke to gi dhok nyaka ngi polisi ni to kidwa duok buunde ni bech mogen pesa disani uunde ni 200 kaka iwacho ne ochopo 200 cha. Koro rais ko biro to biro gi polisi mara ni na ngiso jopiny na dwaro ni bei mar mogo owuoge 100 nyaka 200. Koro ing'e penjo bi kongi penjo sirikal ma expert kaka polisi ka kwaloso ti kongi penjo wacho tang'o miyo mogo ni nowuok 120 mochopo 200. Koro mage polisi ming'iyo wacho nochopo 150 120 nikech beche duma notimo nade beche duma no medore. Wuok e 130 mochopo 120 nikech tax no medore. Nowuok ka mochopo kacha nikech cham no tho. Ing'e piny ndalo chien ka piny jande tho mang'eny kabisa. Nitiere ore pacho ka. Koro yudo ka gima kisungu market forces demand and supply. Koro yudo ka cham tin to joma dware ng'eny. Mangiso ni beche timo nade medore. Koro ker kodonjo to wacho ni bech gini en 200 wadwa duoke piny. A public policy koro wapenjore ni ere policy instrument gimane madango tigo mondo mi oduok bech cham bech mogo piny. Koro kiwacho ni beche oduma ne ng'eny koro millers kata joma dego oduma ngiso na hapana gorogoro ne wang'iewo siling 150 ok dang waduok 70. Koro mondo mi waduoke from 150 70 ema ikelo gimi kisungu luongo ni subsidies cha. Koro mangiso ne jogi mondo mi gibed gi